Machiegni janeno mar Royal TV okinyi ma kawuono tarik en 28 dwe mar auchiel 2022 to kod ariyo kodong mana ndalo matin kendo ndalo adek kende to bende koro dweni bende koro rumo. Rwakni machiegni ahinya nonro mar oboke okinyi ma kawuono iluongo ni Jesse Mondi kama bende an kae oboke mar The Daily Nation kaachiel kod The Standard weche ma bende koro mipe kae. The Daily Nation en kanyo ni a wash paradise mane nying kata bende thuon wacho bende koro miwa kae ni nitiere gwenge ma bende koro iluoke pesa kata bende nitiere jogo mawuok oko mar mondo mi gilos pesa mane wacho bende koro nitiere kae sama bende koro ite mokwongo mar The Standard wacho bende mipe kanyo ni phone data links Ruto to witness bribery. Iwacho kanyo ni kalore kod nonro mago mag tudruok mago ng'we yamo otudo kanyo joneno ka bende koro ne imiyo gi asoya man kotedo gi weche go mago mag ICC bura mano mako Ruto higni ma bende 10 mokadho. Kachako kae kod Daily Nation ka ng'ete mano mokwongo en story ma bende bromi kanyo mokwongo ni Tob Cohen was forced to marry Sarah Wairimu, his sister claims. Nyaparo kanyo sigana kata bende bura ma bende dhi nyime mar Tob Cohen ma bende koro nitudo to kod ja Kenya Sarah Wairimu ma bende wacho ni koro nonege kata kamano koro iwacho ni Tob Cohen was forced to marry Sarah kata msunguno kaka jomoko bende ong'eyo ni ochune mondo mi koro nyuome kanyo to kod Wairimu mano nyamin Cohen bende koro en bura bende pod dhi nyime kata odiochieng' manyoro neno kanyo ken bura pod yalo kendo koro chiere mondo mi dhi nyime wach nek mar Cohen. EACC raids homes of Kenya power bosses in graft probe. Wacho kanyo duol makedo kod mibadhi mano kendo ng'iyo bedruok EACC ne osemonjo kanyo delni jogo ma bende koro ne gin kata gin jotelo mago mag Kenya Power maromo 6 manyaka gi sani koro inono kotene kod weche mago mag mibadhi. En monjo bende koro notim kata pedho bende notim kod EACC ka bende koro ging'iyo gigo motudre kod mibadhi ute jogo obok moko kendo kanyo jogo bende no gin ng'iute gin Job Kipyegon ma bende koro tud kanyo to kod mibadhi moko gin kaka Stephen Nguli kaachiel to kod Jane Migai kaachiel kod John Wachira gi mamoko bende mano en yorno ma EACC kedo godo to kod mibadhi gin weche bende koro nitiere kanyo. Bahati Muringi casualties of Azimio weak candidates deal. Wache ma bende koro nyagesa ni Azimio wuok oko mondo mi ging'iyane to ere kaka wanyalo yudo loch kuonde mopogore opogore ka jochung' nitiere ma duond bucha mopogore opogore to gin jo Azimio koro dwaro ni mondo ng'at achiel ma bende koro we mondo mi olar komno. Ranyisi en Mathare constituency ma bende nitiere jaod bura masani Anthony Oluoch kaachiel kod Kevin Kioko mong'ere kaka Bahati ma bende en jawer. Bahati nigi Jubilee to Anthony Oluoch ni ja ODM koro twak nitiere kendo koro ne Azimio koro mano duond bura mar ODM kaachiel kod Jubilee ne dwaro mondo Anthony Oluoch ma bende koro dhi nyime. Nyaparo ka odiochieng' mane wanyoro kod Bahati bende ochako luongo ute mag fwambo kowacho ni en ok onyal dok piny odwa ni mondo dhi nyaka e debe. En wacho bende osebedo chien kanyo bende nyaparo Bahati noseyuak kane koro owacho ni mondo onyise mondo we kik miye party ticket. Machielo bende wan kae to kod ma Embakasi North wan kanyo to kod Ishrad Sumra to kod Jane Muringi mago jogo ma bende koro iwacho ni manje Jubilee kaachiel to kod ODM gin gigo jogo bende dwa ni mondo koro ng'at achiel owene nyawade. Koro wach ni Bahati gi Muringi Bahati owene Oluoch ka Muringi bende owene ng'awa owene Irshad Sumra mago weche ma bende nitiere gin gwenge mathoth ahinya ok magi kende nitiere gwenge ma bende gavanas ochung' ma wuok e Azimio kata ji adek kata yudo ka ji nitie achiel koro idwa ni mondo mi giyud loch makare ng'ato kata achiel winjruok nyaka bedi en koro en liet kata wich bar masani koro mako Azimio. Machielo ite mar abich wan kanyo to kod Ruto Allen Sure Made in Kenya Medicine mano Ruto kano romo odiochieng' manyoro to kod apisas mago matiyo weche ute mag thieth kanyo odiochieng' manyoro mane giromo Catholic University no singo kanyo ni en sirikande mar Kenya Kwanza opono no biro loyo to biro neno ni koro yedhe olose pacho kae mondo koro wera nena gi weche go mago maga chudhi kata onjwaria ma koro nitie KEMSA ma bende koro gine ma koro ne kambi gi
kelo yedhe kokelo kanyo, wacho ni koro yedhe bed kawuok Kenya mondo pesa kik bed mang'eny ahinya. Mano ibiro neno tipone kanyo kane odiochieng' manyoro ne nitiere kanyo to kod romo ma gala moro ma kamano. Kaka yono achiel koka yono mar manyo ombulu bende. How posh cities estate became Kenyan's wash was heaven. Mano ne thuon wacho bende mikacha wash was paradise. Koro story ni koko kel kae ite mar 6 iwacho ni kanyo nitiere kaka gwenge moko ma bende koro iwacho ni wash was ng'eny. Wash was en kaka yono mar luoko pesa, kata bende kaka nitie pesa moko miyudo yono mana ok kare. Ng'ato kotiyo ne pesa ten gi pesa mathoth ahinya, kata nitiere kaka ochako dhi loso pesa go ma bende koro en kod pesa. Ibiro somo sigana no kae nyiswa kae neno gwenge moko kae kaka Kileleshwa, Riverside, Drive to kod Westlands, home of to upper mind class Kenyans have now turned into safe havens for the purveyors of dirty money. Pesa no mabende korok ni kare. Weche mabende bro somo kae en weche mabende iwacho ni kedo godo kendo serikal bende temo kedo kanyo. Gisheru fate in judges hands as a case close. Iwacho kanyo ni okil Paul Gisheru mano mabende koro nitie bura mar KICC kochocha kutende kanyo to kod mar William Ruto bende en bende koro odiochieng' manyoro koro ne doho nogono ma ICC koro ne otiekore gi telo mano mokwongo wi wach mano mar chiwo asoya ne joneno ande ne koro ne bende koro timo nena ewi wach mar jalup ke Dr. William Ruto kutende kanyo to kod lweny mag 2 kod 7 bang' yiero. Gisheru odiochieng' mano manyoro kanyo kata odiochieng' mano manyoro bende koro bura nowacho kendo koro giwacho ni gibro dhi nyime kod nonro ka seche ma bende koro noyud ni tudruok nitiere mane timo mar simu kod joneno mondo mi giyud asoya moro kik gi wach weche go ma bende koro ging'eyo. The winning war on terrorism, one clinic and village at a time. Mane bro neno ka tipo mar abila mar Kanga Administration Police ma border patrol unit bende ma en daktari bende koro matiyo weche mago mag thieth gwenge mag Lamu kochacha ka gikonyo ahinya weche mago mag thieth bende nikech ng'ene gwenge gin weche gwenge marito kwe kethore kendo koro weche mago mag thieth bende koro rach ahinya. Bro somo kanyo Raila Karua to push for law change to speed up graph. Wacho kanyo ni koro obro bedo koloko chike mondo mi koro weche mago mag kedo to kod mibadhi gin buche miyalo piyo mano azimio jo azimio serikal ma bende koro gisingo ka gisebido keto. Wajakoya I can work with Raila after polls. Mano Wajakoya ne nitiere Kisumu nyoro kendo wacho ni onyalo tiyo gi Raila ka osebi ka osetimo ng'owa bang' yiero mabiro bang' ka yiero osebiro mano mar ker. Mano Wajakoya, George Wajakoya bende en jalar kom ker e pacho ka gotiko mar Roots Party. Ibiro somo kae kaka gik moko nitiere kama thoth ahinya ka mondo mi oboke machielo bende mar The Standard nitiere weche kae kaachiel nyaka weche go mago mag tuke. 14,460 jobs up for grabs as TSC fails staffing gaps. Nitiere jopuonj midwaro 14,460 midwaro ni mondo din godo fuok mar nok mar jopuonj mantiere. Ibiro soma nitiere kae toke ito oboke ma toke kae kendo weche mathoth ahinya. Safari Rally lives up for the billing as staff contest. Safari Rally kaka norumo kendo mech no osechiw. Weche ntie kae weche ka ntie mathoth ahinya ka wadhi anena The Standard bende phone data links Ruto to witness bribery. Mano misomo yudo kachacha bende kaka bende nitiere simu ma itudo godo to kod joneno. Kong'iyo ite mar adek Fidel widow gets 3 properties as son gets 1. Mano koro wache mar maniluongo ni Lwam Gatache Fidel maneno wuod ogai mar Raila Amolo Odinga mano mosenindo Fidel Odinga koro nyaka gi sani koro wacho ni jaode oyudo kanyo Fidel widow gets 3 properties oyudo mondo deka achiel to kod wuode matin cha bende koro biro mi achiel mano kaka koro ne beni koro poge e yo makare. Biro yudo kanyo ka nitiere kanyo nitie Tupana Park nitie lo mantie Kajiado nitiere ma Kisumu Kanyawigi kocha nitiere moro Kisumu nitiere Nirova Motor Vehicle mano geche Diamond pesa mantiere Diamond Trust Bank mantiere Africa Bank Corporation maki bende podo nitiere Standard Chartered mangin mondo bathoth ahinya ma bende kore somo kanyo. Chaos disrupts Raila rally in Garissa kendo koro chieng' nade ne nitiere koko mabende nowuok mar soko moko rally mar ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga mano seche ma bende koro johera mag Governor Ali Korane to kod mago mag Governor machon Nadhif Jama bende koro norakore. Korane
nyaka gi sani koro pod dok e kombe no gi otiko mar Jubilee, kata odwaro kom no gi otiko mar Jubilee, kendo seche ma jama to bende koro dwaro kom no gi otiko mar ODM. Magi ywaruok ma bende koro nitiere e Azimio. En seche ma bende koro gai mar Kalonzo Musyoka ne orwako gavana mondo mi owuo ema bang' ka jotelo moko ema bende koro nitiere. Kata kamano johera mag jama bende koro ne ok dwa winjo wechego mag Korane, gino mokelo koko ahinya. Kata kamano bila bende koro nodonjo kendo koro ne otimo ang'owa, ne otemo keyo gen mag wich bar makendo mako Azimio nikech ji nitie mapek madwaro kom pogre pogre ka gitim bende koro onge. ICC prosecutor links DP Ruto to bribery scheme even as Gisheru dismisses case. Mago weche ma bende koro nitiere kanyo kaka tudruok nitiere. Mane otimo ang'owa, mane tudo kaka joneno maneno bende koro golo nendgi ewi jalup ke Dr. William Ruto bende koro timo. Kenya sends first batch of nurses to UK. Wacho ni nitiere nurses telo mano mokwongo, nitie kweth ma bende koro oseore piny mar Uingereza kochacha mondo mi med yudo lony mathoth ahinya. Ka bende en winjruok mano keti higa mano mokadho ni koro ne gibiro oro nurses 20,000 e piny mano mar Uingereza kochacha mondo mi giber wechegi kaka jotich ma bende koro tiyo oko gweng' opogore opogore. Aneno ka kinde mar adhi ka tek ahinya political gaffes and their cost of poll campaign. Iwacho ni kanyo kaka pesa tiyo mathoth ahinya. Pre-poll zoning gamble that could dent Azimio numbers. Iwacho kanyo ni wach zoning makore wacho ni wawene uru ng'ane. DCI Twitter where suspects are charged declared guilty online. Candidates online their plans for Nakuru City if elected governor. Mano jogo malaro kom governor kan chagine debate kanyo e county ma Nakuru. Gin weche mabende nitiere kan nikech kinde Safari Rally Kenya was good hunting ground for WFC leader Kale Rovampera. Nicha jopong ahinya Vasha na county ma Nakuru. Chope giko mar minono mar oboke gi sani nikech atem lidho ni lagi mo bende koro nitiere oboke wa mago odiochieng' mano ma kawuono. The Standard kod The Daily Nation. Oriti masani nyinga Jesse Omondi.